maoko. Oye Kaonti ma Siaya kama wayudo ni Kaonti ma Siaya osegoyo okang' ewi wach mar komonyuol ka gie sani kwan jogo matiyo gi yedhe komonyuol omedore nyaka kwan 51% kawuok e kwan 33 ka ochakore higa mar 2019 nyaka higa mar 2024, ma nyiso ni thuolo mar higni 5 kwan atamalo mag jogo matiyo gi yedhe komonyuol ne omedore kod 18%. George Amolo nigi ler mathoth kawuok e Kaonti ma Siaya. Mailer mochiw gi coordinator mochung' ne weche mag nyodo e Kaonti ma Siaya Mikae Pamela Josephine mawacho ni kaunti ni osegoyo okang' ka sani kwan jogo ma orwako kendo tiyo gi chenro mopogore opogore mag komonyuol ochung' e kwan 51% kowuok e kwan 33 kende higa 2019. If we look at the data 2019 to 2024, sometimes back we were at 33%. But when we were ending the year 2024, we are now at 51%, meaning there's some increase. So the level of awareness, if I use a scale of 1 to 10, I can say on family planning, we are around 7 to 8 in a scale of 1 to 10. Ka ofulo ni mayo okang' magisegoyo kokalo e puonj mane gijiwo e weche mag komonyuol. As a county, I can say we've had a journey, and this journey we've been using the high impact interventions. So in these high impact interventions, we've had sensitization meetings where we've had standardization of family planning among the healthcare providers, being trained on what particular method to give to what particular client. And I can say through this we were supported with our implementing partners. One of them was Japiego, and we also have Maristops Kenya in Siaya County. Omedo ni nyamrerwa bende osebed ka ipuonjo e yore mag jiwo jopiny mondo mi orwak chenro mopogore opogore mag komonyuol. So other interventions is like training of the community health promoters to create demand in the community. Then another high impact intervention is the use of dialogues, community dialogues. Whenever we go to the community, we have dialogues in chiefs barazas or in any other setting to demystify the myths that are there concerning family planning, and we've seen this giving us good yields. Then occasionally we also plan for in-reaches and outreaches where we can actually move to the community and give these services to women of reproductive age. Umano Pamela Josephine mano wuoyo gi Radio Ramogi koro medo jiwo jopiny mondo mak motegno weche mag komonyuol kowacho ni sani gin gi yore duto mag komonyuol. So currently, as we speak, I can say we have all the commodities. We have the 5 basket mixed commodities, because for a client to get a particular method, we must weigh going through to see which particular method will be suitable to that particular client. So if any client comes currently, we will be able to offer a service. Ne Radio Ramogi e Kaonti ma Siaya, and George Amolo.